George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar johala kod joket mwandu ma pacho ka KEPSA koro oseong'anyo ne ng'iewo moko kuom mwandu ma iuso pacho ka manyocha oland kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. KEPSA wacho ni kembe ma jotend Azimio dwaro ni mondo kik ng'iew gigegi ondiko oganda mathoth kendo osiro uchumi ma pacho ka ma ka ok gitimo ohala to oganda mathoth bende nyalo winjo pek. Edwin Okoth miyowa ler mar wachno. KEPSA makelo kanyakla riwruoge moko 161 ma pacho ka koro wacho ni ng'anyo kaka mano bag kod Azimio chieng' wuok tich tarik 20 dweni kelo lal ne ohelni kaachiel kod oganda ma ngimagi otenore kuom ohelnigo. Jo ohalago wacho ni kata bed ni gisiro chike ma ochiwo ratich oganda mar ng'anyo, bedo ni mwandu moko kethore ka chenro mag somo moko kuom sikunde bende chung' nyalo ketho ne rowere ngimagi e ndalo mabiro. KEPSA bende kwedo luong mane ochiw kod Azimio ni oganda owe nyiewo mwandu ma itudo kod kambi achiel mar tudruok, od fwambo moro to kod achiel kuom bengi ma pacho ka. Okang' ma kamano giwacho ni nyalo lwaro kembego mani kod ting' maduong' e ochumi ma thurka, ka bende nitiere oganda ma yutogi otenore kod kembego. Kaluwore kod ochumi ma osebet ka yulo kuom thuolo malach kaachiel kod medruok e pek mar ngima, KEPSA wacho ni geno nitie ni ochumi biro chako tegno, mana kaka pinje mamoko bende ochumi mekgi chako chier sani. Riwruog siasa mar Azimio ne okwayo johera margi mondo okwed moko kuom mwandu mawuok e kembe ma giwacho ni siro piny owacho masani. Okang' ma kamano osekwedi kod moko kuom jotije mawuok e kembego kaka jofwambo, mawacho ni nitie yore mamoko mag chwalo ng'ur, ka opogore kod luongo oganda mondo okun nyiewo mwandu ma iloso kod moko kuom kembe ma pacho ka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.